Oi murenya kwa Ramogi Juang kamora ma intiere wangsani weche manyien maga ng'ich welo kabende koro jopuonjre ma jo class ma jo grade auchiel kaachiel kod ma jo class 8 kwano mana seche kata gidong mana kiny kod jumapil mar mondo gichak penj madongo mano mar KPSEA kaachiel kod KCPE. Counties dute pachoka koro yango ni giseketo ikruok makare ka migawo mar somo wacho ni arita oseketo yo makare. Weche mag penj bendo osechane yo makare ne penj go mag ndalo adek mabiro chakore chieng' wuok tich kendo rumo chieng' tich adek mano juma manyien. Nyakora Mogi mage moko weche momiyo pek e ang'ich welo. We have organized for adequate security for all our examination centers. Jokanyo yango ni ikruok duto oseketi ne penj mar KPSEA kod KCPE machakore ayanga chieng' wuok tich juma manyien. Siaso nimo to kwanya los lalo higini gikendo kod kamenywa aicha wadwaro no kate to warom gi jopiny wadwaro bana 10% kende mar 550,000 voters. Riwruoge mok mag piny owacho bogoro kwayo mar ketho sirikand kaunti ma Siaya kaluwore kod ywaruok ma kinde ka kinde. Seche moko kembegi bebedo gi rem to mano ng'isi ni kori loro kambi kata ni koro mogono koro rach ni kori weyo. Duol mar KEBS omiyo kambi mar Kigoto thuolo mar rego duma tok tieko nonro mage. Machiegni Nyakora Mogi inyalo tudori kodwa e namba mar ote machuok 236000. Bende yudwa kanyo mbui mar Facebook mano Ramogi TV, wayudore YouTube Ramogi TV, yudwa kanyo Twitter kaachiel kod Instagram, yude Facebook kaka Simfros Okinda. Machiegni nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo. Wacha gi weche manyien gi kama ikruok mogik ne penj madongo ma klas 6 kod 8 otimore kawuono skunde ma pacho ka ne ikruok ne penj mar KPSEA kod KCPE machakore ayanga chieng' wuok tich juma manyien. Jopuonjre 1.4 ondikre ne penj mar KCPE e kuonde timo penj 28,533 ka jopuonjre 1.2 kod 8 ondikre ne penj mar KPSEA e kuonde timo penj 32,548 e pacho ka. Ma e kaka weche ne chalo e skunde mopogore kawuono. Ikruok ochope ng'iende ne penj madongo mag KPSEA kod KCPE. Penj ariyo madongo gimitimo higani biro dong karapare chuny oganda kama bende e okang' mogik ma piny Kenya biro bago penj mar klas 8 kata KCPE. Ikruok oseket makare ne penj mag grade 6 klas 8 kod klas 12 machakore juma manyien e counties duto 6 mag Nyanza manitiere kod kuonde timo penj 5109. Regional Commissioner ma Nyanza Flora Moroa wacho ni arita kwe oseket makare ka ogolo siem ne ng'ata mani kod paro mar kwalo penj go. We have organized for adequate security for all our examination centers. Just to let you know, we will have 4,933 examination centers. That is for KCPE and for KPSEA. And for the KCSE, we have 1761 centers as well. I also want to warn against any attempts to have malpractices in our examination centers. We are all alert. Jopuonjre skul primary Maruts county Nakuru nodhi nyime gi ikruok margi ne penj madongo kaachiel kuom gigo manolernegi en yo mar geng'o kwalo penj. E county ni jopuonjre 58,862 biro timo penj mar KPSEA e kuonde timo penj 1,134. Jopuonjre 6,202 biro timo penj mar KCPE e kuonde timo penj 1,029. Kwa jumla nina wanafunzi 228 darasa la 6, 250 darasa la 8. Leo tumeungana pamoja na wasimamizi wale ambao wanaenda kusimamia huu mtihani. Wanafunzi wetu tumewatayarisha. It has been a very long journey, but we have made it and I believe we can make it too. My encouragement to other people in class 8, what I'd like to tell them is they can make it. Warangane kaka weche ne chale county ma Kajiado kama jopuonjre 59,295
ondikre ne penj mar KPSEA e kuonde timo penj 858. Director mar somo e county no Martin Cheriot wacho ni krok duto seket kare ne penj madongo go ka jopuonjre matimo penj duto ibi michieme skunde kaluwore kod ngaji ma pod okwako gwenge moko e county no. A good number of our schools are hosting rescued girl children. Some of them, of course, may be in school, yet they are pregnant. If it happens that during the duration of the period of doing the exams, labor sets in, we are set and we are ready to support them to do the exams under whatever circumstance, even if it means doing the exams from the maternities and hospitals. Every school has planned for the candidates. They have planned for the candidates and they have enough food for the candidates. It's not a big issue for the KPSEA and KCP group. County ma Mombasa bende okodong chien ka Governor Abdul Samad Nasir bende olero ni joklas 6 kod 8 matimo penj ibiro chiwne gi chiemo manono kinde penj. All their meals during exams itasimamiwa na serikali ya county ya Mombasa. Please let us make sure that no parent pays any money. We will also be considering what needs to be done maybe from next year kuweza kwa supply the dry foods to the schools waweze kuwapikia. But for these exams nazokuja, we will definitely be providing all the meals for all the candidates in primary school, FOC, courtesy of the county government of Mombasa. Penj mar KPSEA kod KCPE biro chakore ayanga wuok tich juma manyien kendo rumo tich adek tarik 1 dwe mar 11 higani. Moko kuom jotelo mag kweth mobalo gi piny owacho e pinje Afrika oseyo wach lal demokrasia e pinje mag Afrika. Jotelo go keyo sirikande kata oseyo sirikande mag pinje Afrika kuom telo mag agoko kanyakla kod rocho ratich jopinje gi. Kotelnegi kod Martha Karua kod Yasin Paul mawuok e piny Senegal giseyo telo marach ka gidwaro pinje omiluor kata omiluor katiba matayogi. Jotelo go chugo riwruog siasa mabiro bedo ka kedo ne ratich josiasa mag kweth mobalo gi piny owacho mar jiwo gi kedo ne telo makare. E romo mane gibago buore Nairobi, jotelo go oramo ni ok gibidok chien e dwaro margi mar tego weche mag demokrasia e pinje magi kata tek kata yot. We are witnessing a sharp rise in illegitimate, sham or ritualistic elections characterized by voter cynicism and low turnout. And we observe that in the just concluded Nigerian election, 97 million registered voters in Nigeria. Of that, only 25 million voted. That is 27%, of which 8.8 voted for the eventual person declared winner. Until President Macky Sall came to power in Senegal, he decided that he is going to, and publicly said that I will reduce the opposition to its lowest representation. And that is what he did. Tanzania ni kati ya nchi Afrika ambapo kulitolewa maamuzi ya mahakama ya Afrika ya haki za watu na haki za binadamu mwaka 2013 ya kwamba nchi iruhusu kuwepo kwa wagombea uhuru na wagombea ubinafsi, lakini mpaka sasa hapajafanyika marekebisho ya kikatiba na kisheria kuwezesha uchaguzi huru na haki. The ruling party is now in office for 18 years. And in this period, the main preoccupation of these rulers of ours is to divide and weaken the opposition. Diko mar jotij sirikal kod ibiro time yor lony manyasani ka piny owacho ikore mar ndiko jotije manyien mondo okaw kuonde tich ma jok madhi e rutaya. Chenro ni ma itimo bwo job bila connection igeno ni biro chiwo thuolo maromre ne ji duto mamanyo tich e sirikal. Koloso e loro romo mar Human Resource Management e boma Naivasha, jatend migawo mar jotije piny owacho Moses Kuria olero ni gibiro chako nono jotije piny owacho dwe ka dwe kopogore kod ka gisebedo ka gitimo higa ka higa. We have to move our jobs
from connection to connectivity. So that Kenyan, everybody can feel that we have the same chance as the other person. So the bar I am going to set. And from November, we have agreed that we will be releasing public sector performance reports every month. Ministry by ministry, county by county. We are even going to give Kenyans a chance to complain about us digitally through another digital platform we are calling BASH, whose results I will be releasing every month. This is what we think of ourselves, but this is what our customers, Kenyans, 54 million Kenyans, think of us. We have to hold ourselves accountable. Wadhi county masea kamari ruoge mok mag piny owacho e county no koro buono mar choko sei kuom jopiny mar thicho oko tend county no mangima mondo mi jopiny odoge yiero. Magi koni en kaluwore gi ywaruok mosebedo kadhi nyime kinde bede mopogore manie tend county no, gino magi koni mono jopiny yudo chenro mopogore mag dongruok kaka chik dwaro. Joja oko nigi ler mathoth. Bang' ywaruok magikoni otamore rumo e kind jokanyono manie od bura ma Siaya kod executive moting'o jotend migepe kotelnegi kod governor, riwruoge maok mag piny owacho koro buono kawo okang' mar wuoyo oko tend county no mondo mi otim yiero manyien. Let's pray to the Lord. Lord, hear us. Lord, hear us. Kane giloso gi jofwamb weche, riwruogego koni luoro margi en ni pogruok kidek dhi nyime kind jotelogo kendo rocho chenro duto monego tend county no tim ne josiaya. Wadhi choko sei mar thicho oko sirikal mar county ma Siaya kwatiyo gi president mondo mi ogolwa sirikal ma Siaya nikech waneno ka ywaruogi ni ok dhi chiwo telo makare ne japiny. Wadwaro mana 10% kende mar 550,000 voters. Ma en 54,000 votes. Ma mano wanyalo yudo within a month. Wadok yiero. Gikoni higa achiel nyaka ne tend county no chak tich, onge mor ma jopiny oseneno kaluwore gi pogruok kaachiel kod ywaruok mantiere. Deko mar budget waduto te wang'eyo ni en deko mar konyruok mamiyo japiny nikech budget ni ema kelo yath osiptal, budget ni ema chulo jatich, to ka jatich gi ndara ok nyal bedo ni tiyo, projects monego bed ni timo ok nyal tim, nyiso ni japiny ywak kamoro. Wang'e maber ni jotend migawo ma Siaya osebedo ki ibuogo e yore mopogore opogore kiluongogi pile ka pile, wik ka wik, ni katek to idwaro mondo mi ogolgi oko. Kiluwo barua mane controller budget ondiko ni Siaya tarik 8, wang'e ni nitie variance mar over 1.86 billion. To bang' jalup gavana e county no William Oduol lale wang'gi e thuolo mar chiegni dweche 5 mosekalo, penjogi en yango koda jatelo no pod chamo osara koso oyo. En gino ma bende koro gidwa ni Governor James Orengo ochiwie ler ma kaok kamano to apisas makedo kod weche mag mibadhi EACC mondo mi onon wach jatelo no masani gikoni ok tije mane okete ne Airpeace. Assembly med koro sepenjo ni ang'o momiyo DG chamo msara to kodhi office. Assembly nogono moselwa. Koro waonge gi DG office to DG chamo msara. Mano gimayo jopiny. Governor nyaka koro chung buat nan DG mare ni kani nikech en motelo en mono bino ng'eyo kuma joge nitie. Ok en responsible citizen kata ja Siaya nikech ok oja kawo msara dwe ka dwe to kotini jopiny. So the person who paying and the person receiving the money, yes, both of them are guilty as charged. Yes. And we are calling upon the Ethics and Corruption, which is an institution which is in charge of integrity, to follow on this and make sure that the right thing happens. Gikoni duond buch ODM bende koro nego wuog oko kendo losi ewi midhiero ma gikoni okwako county no. Waulongo ODM nikech ODM a majority party, en majority party ma Siaya. Both the governor and even most assembly majority members gin jo ODM. Koro ODM bende nyaka koro wuog oko mondo ochiw authority mare kaka party marul Siaya mondo mi onene gik moko te mowuoke wang'e oduoge wang'e. George Aoko, Ramogi TV. Gavana Mameru Kawera Mwangaza ochako yudo lal tok do mar ng'ur manyeri wito oko ng'ur mare mane ochwalo mar chungo thicho mane otim kod MCAs mag county no. Andrew Ndego nigi ler mathoth. Jong'ad buche mar do mochung'ne chwalo ng'ur e do manyeri Jamila Mohamed, Luka Kimaru gi Agre Muchelule ogolo ng'eto mayango ni do onge gi kinde
mariango ng'eto ewi ng'ur mane ochwal gi gavana Mwangaza ka giluwo ni ng'ur makamano onge gi ranyisi mong'ith. Kata kamano, giluwo ni Mwangaza pod nigi thuolo mar biro siro ng'ur mare ka lipodno ochwal mbele od buch Senate. Mae timore sama riwruogwa KNA kaunti ma Meru osiro paro mar thicho oko gavana Kawira Mwangaza e apisi ka giwacho ni tije marach ema omiyo gole ka opogore kod weche mag chwech mare. When we went to the ballot on the 9th of August, the year of 2022, we voted Kawira Mwangaza knowing she was one of us. We knew she was a woman by gender, and we supported her overwhelmingly because we knew that as a woman, she most sincerely understood the needs and the wishes of the Meru people. But the 1 year in office, Kawira Mwangaza has proven to be the face of impunity. Kawira Mwangaza has proven to be the face of corruption. Kawira Mwangaza has proven to be the face of discrimination. And Kawira Mwangaza has proven to be the face of disunity. And that is why together, we the women of Meru as a whole, today we support the impeachment of Kawira Mwangaza. Gikwayo od bura mondo ket tenge weche mag kit chwech sama gilose wi weche ma otudore kod kaunti no. Wera ni mano pogore gi ng'ur mane omak ne jatelo no mane okelo wach thicho mare e apis. I want to beg and with all respect to beg our Senate. We understand we made a mistake. We believed in Kawira. Today we have realized we made a mistake. She's not the kind of governor we expected to have. Please help us to correct that mistake which we made during the voting day. Meru needs a CEO who can manage sustainable development in Meru. Komachielo, Gavana Machakos Wavinya Ndeti owuok oko mar nyiso sir mare ne Gavana Mwangaza ka ojiwe mondo kaw okang' mar choko sei gi thoro mar ng'uko sirikand kaunti no. Mimi nasimama na dada yangu Kawira Mwangaza. Hawezi kuimpeach mtu mara mbili. Tunaelewana? Watu wa Meru walimchagua kwa sababu walimpenda. Si ni kweli? Mimi kama mama nitasimama na dada yangu. Na nimwambie mheshimiwa Governor Kawira, kama watu wanakusumbua, dissolve. Enda udissolve county. Chukua signature. Nyinyi na ma-MCA mrudi nyumbani, watu wachaguane tena. Wacha kushinda ukisumbuliwa na watu impeachment. Hata wewe ukitaka kuokota signature, udissolve county, utaokota na utadissolve. Si ndio? Na kila mtu arudi wapi? Kwa ground. Ndeti oseo MCS mag county no kuom ne kawo okang' mar thicho Mwangaza e tielo mar ariyo kata obedo ni osekelo wechege ko mag dongruoge. Oluwo ni ponono MCS goeko ne ok mor gi telo mare ne owinjore gi ruch tend county no mangima kendo jotelo duto doge yiero e tielo machielo. Onyiso geno mare ni Senate biro reso Mwangaza e mudho makama. Kwa sababu hii maneno ya kusumbua mama kila saa, ni mbaya. Na mimi kama mama lazima nisimame na nini? Na mama, na tunajua shida hivi. Kwa hivyo mheshimiwa Mwangaza Kawira, kaa ngangari. Mungu yuko, Mungu ndio alikuweka hapo. Ile kazi unafanya ni mzuri ya kupelekea hawa mama maskini na baba maskini ng'ombe. Our Senate is very reasonable. Wataangalia ni nini, na najua Mungu atakusaidia, hayo yote utapita. Andrew Ondego, Ramogi TV. Hilary Alila Koroema enogai madun bura mar Green Congress of Kenya maende telegi jaod bura machon marangwi Matino Gindo. Oginoro chiwo thuolo makamano tok yande wale matiyo gi piny owacho mar Kenya Kwanza gi jatend piny William Ruto. Iremo madun bura no mane obagi buore Nairobi ka Green Congress of Kenya benene wala pisas mopogore lemo kaka jalupo gai madun bura no Vincent Willis Omwom, Jakom Thomas Mariwa kod jagoro Jane Dorothy Anika. Migosi Alila ikineno ne ongiso chia mare ne don bura oseketo chenro mar rieyo motegno chamano etunge Kenya duto motelo ne yiero ma higa 2027. Mondo oger mise motegno menyal rit godo alwora kendo mise motegno manyalo ng'iyo kanyakla gi ratiro mar oganda. Omiyo ne gin mise motegno manogero patini momiyo party ne en party moko yiengore kuom ng'ato kaka an individual kata ng'ato kende owuon. Koro wan ka jo Green Congress Party podi no siepwa, podi ne chunywa,
pod waeri kendo wabiro medo tiyo kodi nikech ker mar Kenya President William Ruto chung motegno ne weche environment. Koro ang'e ni pod wabiro tiyo kanyakla, wan gi ofis manyien mopuodhi mondo ochor party ni mbele. Waseyiero ofis manyien mar party ma obet kodwa ka. Gima wadwa kuongo timo en kelo ji e party. Wadwa timo massive recruitment mondo wakel jotelo mopogore opogore from all parts of the country obed kodwa e Green Congress Party of Kenya mondo wabed gi a strong leadership from Kenya te. Ji be wadwa ni wakete party nikech teko party en ji. Komiti mar od bura mochung' ne weche ma oko dhi nyime kod goyo kogno jombetre mogwel. Odiochieng' ma kawuono komiti no odayo dhog jambetre mogwel e riwruok mar piny mangima e weche mag somo ngire Peter Ngure, George Orena mar piny Ethiopia, Colonel Shem Amadi mar piny DRC, kaachiel gi Jeremy Ndola mar Sudan ma milambo. Chenro mar piedho jombetre mogwel dhi timore kendo chieng' wuok tich juma manyien. Chris Owino miyo waler. E odiochieng' mar ang'wen mar goyo kogno jombetre mogwel kod komiti mar od bura mochung' ne weche ma oko, jambetre mogwel e piny Ethiopia George Orena odok ne chenro mar piny owacho mar tero obila 1,000 ma pacho kae e piny Haiti. I, George Morara Orena, do swear that the information I shall give before this departmental committee ka odwoko penjo e nyim komiti mar od bura ma otelne kod Nelson Koech, Orena oyango ni Prime Minister mar piny Haiti emane ochwalo kwayo ne riwruok mar piny mangima United Nations ka okwayo jokanyo mag United Nations mondo okonygi kod obila e nyayo kwe e piny Haiti. The Prime Minister then followed up that request with direct approaches to a number of African leaders, including the President of the Republic of Kenya. And out of those discussions, then a number of countries indicated their willingness to consider the request that was made by the Prime Minister of Haiti, and which enjoys the support of the Haitian government in whole. Orena kata kamano olero ni chenro matero apisas mag obila ma pacho kae e piny Haiti biro mana timore bang' od bura puodho paro makamano. Orena bende okwayo piny Kenya mondo som rieko kowuok e piny Ethiopia e wi reso kambi maduong' mar ndeke ma pacho kae Kenya Airways masani mulo e chonge kaluwore gi lal e ohala mage. Orena wacho ni kambi maduong' mar ndeke mar piny Ethiopia osebedo katimo maber kaluwore ni sirikal mar piny Ethiopia okawo ting' duto mar kambi no. Our economies are structured differently. That's one. We have a free market economy in Kenya, which is not what obtains in Ethiopia. Theirs is more centralized control, with government playing a key role. And that's why Ethiopian Airlines, that is fully owned by government, is able to perform in the manner that it has been performing underwritten by government. Komiti mar Koech bende ogoyo kogno jambetre mogwel e riwruok mar piny mangima e weche mag somo UNESCO, Professor Peter Ngure. The authors of the funding model have come in a big way, and the advantage of it is they are supporting the students by offering scholarships, but they are also passing some responsibility to the student himself or herself by offering loans, which the students will pay upon graduation, and they are also not excluding the parent or the guardian or the sponsor, so they also have a portion to contribute. It's very well thought out, it is collaborative. Jambetre mogwel e piny DRC Colonel Shem Amadi kod nyawadgi mar piny Sudan ma milambo Jeremy Ndola bende odadhogi kod komitino. Subject to your approval, I promise I'll do everything possible to make sure that the aspirations of the Kenyans, the dictates in Foreign Service Act, and the guidelines in the foreign policy of the Republic of Kenya and other instruments of this country, I'll make sure that they are fulfilled.
Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Deka prekoda dek tok sachiel wadon wakaw yweyo mokwongo e ang'ichwelo waneno ka utodonjo ka an Austin ka Andiwa akwayona Michelle Awuor, Marion Vivian, Neville, Sophie, Omito Vincent, Steven Ouma kod jiduto madhitimo penj mar klas 8 awi maber kendo gimed mana bedo gi chir. Erokamano. Ramogi TV Joram Owiyo Gao Mawuod Ahero Okinda Fwane Japuonj Dan Kaoro Absalom Ondiek Pilot. Erokamano. Ramogi TV paro mar choko sei mar thicho oko gavana Masiaya ok nyal nyuolo olemo. Giwere gi Orengo Otini Josiaya, Alfredo Suru, antiere Dandora Phase 2. Erokamano nyako Ramogi kik idhi mabor waduogi weche mathoth. How did you participate na Jipange? Nilidial *487 *3#. Alafu nikaweka points ya 60. Na ukapigiwa kama mshindi. Ido, unapanga kufanyia nini? Nataka ni expand biashara yangu. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye hawajacheza hii game bado? Wacheze hii game ya few sasa chu ni real. Asante sana Phyllis. Thank you. E piny mopongi mwandu, teko kod ratiro yudo loch. Wingi mado yo pesa. Dogi te otami nono, gimitimo na onge. Miyo machiko ngima wuode, to kara en gi chenro mopondo. Gimipango timono, timne an, weri gi nyithinda. Ma miyo koko chako bedo e kind joot. Dio ne oko kati biro winjo. Kara mikelo kani en ang'o kapok iluwo. Wawe tao, wawe tondore. Weche manosebedo kopandi kuom kinde malach, koro fwenyore. Nikech puodho. Puodho kata kana kao ne en puotha. Ok ne mare. Awino e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Mashini Kenya kwa Ramogi wadhi county ma Kisumu kama jo bura mawuok e county no dwane sirikal rutimo nonro winek mano timore gwenge mag Sondu mayudore tong counties ma Kericho kod mano ma Kisumu. Kamano bende gidwaro ne anyuola mane wito jogegi oyud ratichgi.
Ali Abich nigi mathoth. Pap ndege kachuk bura manya kach maralam kachiel kod siro familia manowito ngimagi kachiel kod mwandugi e kinde lweny makamano. Jotelo mowuok e kaunti ma Kisumu ka otelnegi kod jalup gavana Matthews Owili ne omedo seyo mokalo piny owacho e wi tulo ma osebedo ka dhi nyime tong' kauntis ariyogo kama ne okwayo piny owacho mondo ochul jogo eko manowito ngimagi kachiel kod mwandugi e kinde lwenyno kaka yor yweyo pi wang'gi e wi tulo mane omuochno. Wakwayo piny owacho ni mondo chul jogi, gichul jowa ma utegi owang', gichul jowa bende mohinyore, to bende gichul dhok mosekwal e ndalogi te kawuok ka kadok kocha. Wawacho bende ni wadwaro kwe, to kwe mwawachono adiera be nyaka bede, to adiera ema wachono. Jaod bura manya kacha Duma Owuor ne oparo kaka ne owito jonyuolge kaluwore gi tulo ma osebedo ka dhi nyime e tong' kaunti ma Kericho kod mano ma Kisumu e wi kuo mag jamni kama ne okone piny owacho mondo ger kambi obila mag majoni e kor gwenge ma kono kaka achiel kuom yor tieko tulo ma osebedo ka dhi nyime e alworano. Semomiyo will do what is possible kwariwore gi jotendwa moko gi mondo jo GSU e makel kacha mondo Ngege police station I'll talk to jowa mondo wang'i kaka wanyalo riwore mondo wakel jo GSU kir wakel polise mabedo kacha. Nikech neno kombera maremo inego and adwa ni jowa modak Ngege ka ncha sebedo alerted. I informed the police and have those data here. Iwang'o ute godiechieng 1 hour after I'd informed the police ni jogo the attack from the other side. So we are feeling the pain. But postmortems have been done. Let there be an inquest so that it's a proper system. Let the appropriate government people, county commissioners, police, security people, MPs are all involved and we get the correct border. It is not time to create borders now. The borders are known. There is evidence. Jood bura mamoko ma bende oyuoro e kinde nyasino ne okone sirikal kokalo migawo mar rito kwe pacho ka mondo yie omanye yore ma osiko ma inyalo tiego chuth tulo ma osebedo ka dhi nyime alwora ma Sondu kama ne gisinge neno ne gijolo familia mane oyudo lal e kinde lweny mane omuoch e tong' kauntis ariyogo. As a committee on national cohesion and equal opportunity, we are coming to Nyakash to find out what are the facts on politics, on borders, and all those are causing this problem. An kako Kenya kach, waikore kako nyikepe Nyakach, mondo wane kaka wakonyo jogo manye utegi omuki, jogo manye utegi owang, jogo manye olalo gigi. Wan gi okepe Nyakach mamoko walosa put moro matin, mondo wakele gino wakonygo jowa manyolalo ngimagi. Tulo mane omuoch e alwora ma Sondu ne oweyo ka ji abiriyo owito ngimagi ka mwandu mathoth bende ne okethore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Machiegni mesawa mar weche mag ohala kama kambi rego oduma mar Kigoto mithuolo mar dhi nyime kod rego tok nonro mane KEBS timo kaluwore kod mogo moko mane pimo e wi chich ni ne ginyalo bedo gi kwiri. Jatend KEBS e gwenge ma Nyanza Andrew Maiyo tok romo kod gavana Gladys Wanga owacho ni mogo mane oyud gi kwiri duto osegol. Wanga omedo singo ne duolno ni kambino biro luwo chike duto ma dwarore. Mogo mogolni ben mogo maber ocheko machiegni dwe ka dwe koro dweche gi te osebedo ka mokwa ler makmana mogo moro mane bills 36 emane itest go machine samane rego osebedo kobet kapok oregi kane itest go machine to noyud kane gin gi aflatoxin mamalo to mae en gima itimo ne kembe te to seche moko kembe gi bebedo gi rem to mano ok nyisi ni koro iloro kambi
kata ni koro mogono koro rach ni koro iweyo. Mae wadwa ni wawach ni wan ni wabiro mwawacho ni wadwa ni watim industrialization thurwa Homabay. To be onge propaganda mora mora. We would like to assure the public that Kenya Bureau of Standards has a scheme of supervision and control to ensure that the public does not or is not exposed to dangerous products. Indeed, we did find a high level of aflatoxins in a batch of 36 bales of maize flour in the plant, and it has been explained by the county. Kapok wadhi e yweyo machielo, we asomo kuom duoko wakwayo ni Caroline Etieno hayu maber e penj mar klas 8 kod jopany komolo duto te ma Pamela Dhiambo Maragero kama Pamela and Sam wuod Nyaboma akwayo ni Maurice Odipo hayu maber e penj mar KCPE. Erokamano kabende Ramogi TV and Jaseka John Owina Dienge akwayo ni wuod Alfred Okelo kod nyithindo duto mag Kosao Primary hayu maber e piny margi machakore wuok tich. Jakoromogi waywe matin waduogi weche mag tuke. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Wang jowi mari maihero kendo igeno. Ramogi TV yango higni 2 e yamo. Kuom mano, wan kod chenro mar arieya mar duoko erokamano kendo riwore kod johera magwa e kaunti ma Siaya kod Homabay. Nikech e Ramogi TV kae, wan gi adiera ni ngima en mwandu. Wabo bedo kod nyasi mar chiwo thieth ne joneno magwa, kendo wabiro bako budho mar atipo. Kaeto, watieko kod alam mar go erokamano ni Nyasaye kuom tayowa e higni gi duto. Jolendo magwa mohero kaka Lynn Ramogi, Stella Brenda Nyathi Ochieng, DJ Kolo, DJ Vic, Nginja the Entertainer, Min Jake, Ruth Nyajemo, to kod mamoko biro bedo kodwa e wuodhni. To mondo nyasi odhi makare, ka wakelo mor kod ilo ne jonenowa. Ka in jawala, riwruok mok mar piny owacho, kata kar tiegruok, inyalo riwri kodwa ka ioro ote ramogi@royalmedia.co.ke. Bi wariwre kanyakla ka wakelo ber, mor, to kod puonj ne oganda luo. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
E pautuke ni Victor Udhiamba kumu ma en japuonj skul sekondar manya Gondo Secondary School County ma Siaya en achiel kuom kocha 27 motieko tiegruok mar CAF ma ibago gi riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF. Tiegruogno mane itayo gi kocha Zedekaya Otieno gi Salim Ali en achiel kuom tiegruoge ma FKF nosingo timo ne skunde chenro motesi ni the Football for School Programs mane ochaki dwe mar 7 higani. Tiegruok mag kocha biro dhi nyime kinde ka kinde ka kocha matimo tiegruok mar CAF A bende dhi nyime boma ma Nairobi. Riwruok mar FKF koro singo mar chiwo piche adhula ne skunde mopogore opogore. There's a program which was rolled out by FKF in the primary school level about some structure for youth football. And I think this is one of the motives which has urged me, has pushed me to venture into coaching, so that when the federation has decided to move higher to the secondary level, I can be, it will find me well equipped with the knowledge, and I'm aware of everything. This is through our pathway, FKF pathway, coaching pathway. I think this is the highest for youth coaches. So we are just happy for them that they can go back and impact good knowledge to the young players down there. Tuke mag rugby ne tuke mag rugby pinje duto mag yotugo apaga beach kone gi kone chope gi odiechieng' makiny ka tim mar Afrika ma Milambo magin joloch mokalo biro rakore gi tim mar New Zealand e finals e alap mar Stade de France. Otieno ma kawuono tim mar Argentina biro rakore gi Ingresa laro thuolo mar adek bang' timbe ariyo golo e nus finals gi tim mar New Zealand gi Afrika ma Milambo kaluore. All Black otelnegi gi kocha margi Ian Foster otimo lokruok achiel ne tim